Kamano nyakora mugi kamoro moro ma entian gi geno ni odiechieng' mari teri makare machiegni weche manyien mag ka gi kacha mwalumo ni mosetimore ka kod kacha e pacho ka kod mamako mabende medo timore thuolo ni gi kinde ni dani bed koda kuom dakika 15 mar weche manyien motwere e RAMOGI TV. Nyinga en George Bati. Attorney General ma pacho ka Justin Mutori okoni komiti mar od bura manono weche mag Worldcoin mabende tudo kod kao nonro mag oganda jo Kenya yo machiko kopodho ni ohala manotime pacho ka kod Worldcoin notim tok chik ni mar kambi mar Worldcoin ne okondikore ka duol mandiko riwruoge mag saga kata kembe maturka. Muturi manodadhoge kod jo od bura olero ni sirikal onge chik motegno manyalo geng'o kata donjo ne riwruogno bang' fwenyo ni nonro jo Kenya ne onyiew e yo magalagala. This is a report. Worldcoin, the company does not appear in the BRS database of registered businesses or companies in Kenya. On the other hand, Tools for Humanity. Secondly, Tools for Humanity, the other company, does not appear also in the BRS database of registered businesses or companies in Kenya. Tools for Humanity, whether the USA or the German branch, are not registered chair with, they're not in the database of the BRS, the Business Registration Service. Only Sense Marketing was registered. Will I be right, or will this committee be right, to conclude that all the activities of the Tools for Humanity in Kenya are completely illegal? And if yes, will this committee also be right to conclude that very strong legal actions should be taken against the associates? They will be appearing before this committee. They are coming all the way from Francisco. They are coming on Monday. So you have all the time and liberty to ask all the questions that we so wish. Odura mamalo okwa mondo non chik matayo chudo mowinjore chul jok male mag bunge ohinyo kata orocho ngimagi gino manochung oko e kinde mokalo. Oyangore ni sirikal ne onge kod nyalo mar chulo kwan mamalo mag oganda mayudo hinyruok kokalo kuom monj motimnegi le mag bunge. E kaunti ma Baringo kuom ranyisi jogo ma ikayo kod thuondi kwan gi koro medore ka moko kuomgi wito ngimagi to moko bende ing'ado tiendegi oko kaluwore kod kwiri mager mowuok kuom thuondi kaka rachier kaachiel kod fu e kind mamoko. E kaunti ma Baringo Wilson Chepyegon orwake od thieth bang' thuond rachier kae ode otieno konindo e ward ma Barwesa e Baringo ma Nyandwat. Nong'ad lwete oko kendo fuonne moko osechako to ka koro onge kod geno mar dhi nyime gi ngimane kaka ne chon. MCA ma Mogosho Mark Sialo yuago medruok mag kwan mag ji mathuonde kayo e ward mare ka koro dwaro ni od bura non kendo chik matayo chudo mag jok male mag bunge omiyo ngimagi orochore. Jaod bura ma Mogosho Ruben Kobirek to owacho ni chik makamano norucho oko kaluwore ni kwan mag oganda mathoth ne chwalo kwayo ma miriambo. The health centers, the hospitals are fully furnished with antivenoms, and I'd like to instruct my CEO, Winnie Bore, to ensure that those areas of the lowlands, the arid areas of Mogotio, the dispensaries in those regions are fully equipped with antivenom. Nisaidia watu wetu. Kulikuwa na mswada bunge kwamba wale ambao wameumwa na nyoka wanafaa kuwa compensated, lakini hiyo ilitolewa. Tunaomba muiweze kuingilia kati ili wale ambao wameumwa na nyoka ama wameumizwa na wanyama wa pori waweze kupata compensation 100%, kwa sababu sisi Mogotio
Mheshimiwa, nashukuru kwa sababu juzi umetufensia pale upande wa Nyalil Buch, ndio ndovu wasikuje kuharibu mimea na kuadhiri maisha ya watu. Kwa hivyo pia tunataka hao watu ambao wameadhiriwa wapate compensation. Kulikuwa na sheria ya kukompensate watu mambo ya snake bites, lakini Wakenya na binadamu wakakuwa wajanja. Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka, so ikakuwa ni ngumu kwa certain the true snake bite from the fake one. So imerudishwa bunge, tunajaribu kutengeneza sheria nyingine ya kuweza kucapture compensation ya snake bites. Riwruok mar jobodaboda mawuok e ward ma South kod North Kabuoche kar chung'ur bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar jolo jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny e alworano ka gichulo negi omenda mag somo e sikunde mopogore opogore ma gintie. Riwruogno mag jo apiko ma ong'ere kaka Kanan Bodaboda Youth Group ne oyiero jopuonjre maromo 60 masomo e sikunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mamalo ma gichiwo negi sir mar somo kaluwore gi chan mokwako miere ma jopuonjrego wuoke. Chenrono ma gichako e gweng' ma Luanda Kawuor kama ne gichiwo omenda maromo Sh350 ne jopuonjre mane gidiero e sub-counties adek mantiere alworano osebedo gi pek mar yudo omenda mag somo. Tend riwruogno okone gibiro dhi nyime gi jolo somb jopuonjre kendo gigeto medo kwan mag jopuonjre madhi sir kata mayudo sir e bwo chenrono. Kony nyithindo ma ok nyal mondo wa ket ngima nyithindo obed kama ber, kik gibed jobodaboda wetewa e future gi mabiro. Pesa ma wabiro golo kawuono en Sh350. Pesa gi ne wachoko gi wan wuon kaka jobodaboda. Chon kata wan wamine ne wang'eyo ni bodaboda mokwongo ne en riwruok marich, ne en tim marach mar kuo mar yenyo, but wadhi wafwenyo ni bodaboda en riwruok kanyakla kendo ginyalo timo madongo. Nikech sani wan kaka wan mine waseyudo support e bodaboda, nyithindwa dhi school, to mane gima ber. Samoro nikech Kanan bodaboda wagombo ni wayude pesa malong'o ma wanyalo tero godo nyithindo school. Ne wagombo, en dwaro wan ni nyithindo mwachako godo kik dong' nikech ka waweyogi to be koro pesa wano dhi kayiem nono. Wati gi pesa wano kendo wakwayo jotendwa ma Homa Bay County mondo gimed miyowa support mondo nyithindo mwachako godo gi kik dong' gi e kore. Wago kodgi mane colleges go nikech pesa mane wamiyo jo colleges gin pesa matin. Siling 5,000 ok nyal to wamiyo gi mano nikech rem mane warem godo. E gweng'wa ka wasebedo gi chandruok mopogore opogore. Achiel kuomgi gin nyithindo ma e sikul nikech chan, moko bende gamo remo mohiu, gamo remo ni biro nikech nyithindo weyo sikul kaeto koro oonge gi yo machielo monyalo konyorego. Kuom mano agoyo erokamano ne riwruogo matin ni gima gichako ni wageno ni obiro konyo nyithindo mang'eny dhi sikul, obiro konyo wechewa mag duoko weche mag maundu chien. Jaod bura magem Elisha Odhiambo oseod bura mar kaunti ma Siaya kuom leo golo bajet margi. Riwruok mar lakteche ma pacho ka KMPDU bade ma Nyanza ndiko oboke ne sirikal mar kaunti ma Siaya motelo gi James Orengo wi midhiero magikale kaluwore kod deko mar osara mapok omigi kuom dweche 2. Elisha Odhiambo ka oloso e gwenge mag Wagai kar chung' od bura magem e nyasi mar pogo basari olero ni od bura mar kaunti no ok ng'ingi ma oganda mane ogoyo ne gombulu kojiwo ni obiro neno ni otim nonro makare ne sirikal mar kaunti ma Siaya e weche mag mibadhi. Jalup gavana William Oduol mabende nyochopo nyasi no olero ni entie duond bura mar Azimio motele kod Raila Odinga to mak mana ni otayo kata tiyo kod sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore kod kaka ne jo Azimio timore kode. Today as we talk, the doctors want to go on strike. Why? Because the county assembly of Siaya, they didn't pass the budget on time. They didn't pass the budget on? They are busy with non-issue, like impeaching Governor Duol. Don't they? Their business needs to impeach Duol. Timo kikmoko right otimranade. Kiwinjogi to gimedo Kisumo. Kiwinjogi gidhi medo Mombasa. Brian Nyisjougo, I'm coming for them. And Kawajo Dawa, I'm coming for them. I'm going to invite the government to look at Siaya, especially issues that are touching on corruption. When we came to government with James Orengo,
We came under the banner of good governance, transparency and accountability. And that does not seem to be happening. We are very quick to talk about corruption at the national level, but we are not talking about devolved corruption, and particularly devolved corruption in Siaya County. And we will continue. Marakwet Matthew Bori riwruok mara jochiw thieth kata nurses miluongo ni KNUN obogo timo ng'anyo ka sirikand kaunti no kochulo gi osara ma dwe mar 7 mano chung kod sirikand kaunti no kaluwore kod wach ni ne ok gin jotije matiyo kaka dwarore. Osara no chung ka kaunti no kaluwore kod wach mar jotijego ne ok gin mane opuodhi miluongo ni mag nyawawa ka jagoro mar riwruok mar lakteche kaunti no Benson Biwott wacho ni jotijego osetie kaunti no kuom kinde malach ka sirikand kaunti no ok noketogi e kinde mane kawo kwan mag jotich. Kata kamano jatend migawo mar jotije kaunti ma Elgeyo Marakwet Monica Rotich wacho ni sirikand kaunti no tiyo tije kaluwore kod chik kosingo ni jotijego ibiro chul osachgi. Lipot nyiso ni kaunti no ma Elgeyo Marakwet nitie kod kwan mag jotich maromo 112 miwacho ni gin mag nyawawa. These people were devolved. These are people who are seconded to the county government of Elgeyo Marakwet by national government. And I wondered why they are now cost workers. So that means those who are doing the staff audit did not do a real staff audit. How come a whole consultant is a cost worker? How come a senior nurse who will retire in 2 months is a cost worker? So the meaning of a cost worker, the meaning of those who are rating these people as cost workers does not meet the standard. And I want to call upon the CC for public service to resign. That is being incompetent. They received the report. It was not shared to the whole heads of department for verification. Auditors walipokuwa wakifanya hesabu walipewa muda hadi saa 7, lakini wengi wao wale walijipata katika hali hii walikuwa wamechelewa kuja siku hiyo. Kwa hivyo walikuja na wakapeana makaratasi zao kwa sekta ya human resource bila kuhesabiwa. Tulipo wahoji, kwa kweli wengi wao wako wamehesabiwa. Kwa hivyo ilikuwa ukweli kwamba hawakuwa katika ile orodha ya staff ama wafanyikazi ambao walikuwa wa county, na hivyo walipojitokeza tukawahoji na tukaelewa kwamba walikuwa wamejitokeza hivyo walichelewa, na tukaambia kwamba tutarejesha mshahara yao baada ya kupitia mambo moja mawili, na hiyo ndio ile uhakikisho tumewapatia kwamba mishahara yao italipwa. Tumehakikisha kwamba wao ni wafanyikazi wetu na tutawalipa mishahara zao. Jopur e kaunti ma Busia jiwo mondo donjre pur mar kothe makelo mo ma ibiro tigodo e kembe mag thieth ma nasewa mageno mag dhi nyime ma timore jumbe 3 bang' jatend migawo mar ohala kod mwandu Moses Kuria yawayanga kar timo ohala e gwenge mag Matayos moriwo boma ma Busia ma bende biro kawo milion 500. Lokruok biro bedo maber machiegni ni ka osechak gero mar kar ohala no. Jalup gavana mar kaunti ma Busia Arthur Odero kanotimo limbe mare ojiwo jopur ni ka ok gilure kod weche mag pur, gweng'no biro kelo ohala ne jodak e kaunti ma Libamba. Seche mano chiwo kothe mag mo e ward ma Matayo South, Odero olero ni gweng'no ok bi konyo mana jodak ma Busia kende to nyaka gwenge mag kaunti ma Libamba. Njugu itakuwa inaletwa kutoka Uganda, kutoka Bungoma, kutoka Siaya, kutoka Trans Nzoia, inakuja hapa na sisi wenyewe hatulimi njugu ya kutosha. Miaka mingi sisi watu wa Busia tumekuwa tukilalamika. Hatuna viwanda, hatuna manufaa kwa serikali, hatuna mambo haya. Leo hii tumeletewa viwanda. Hebu sasa muniangalie kwa uso, muniambie tutafaidika ama tutalalamika. Lakini kufaidika ni lazima mipango, ni lazima mikakati, ni lazima bidii. Hapa kutakuja wengine ambao pia wanataka kunufaika na hii factory yetu. Vile tumepata industrial park kama producer na tunaenda kupanda njugu hizi, tukipata kama producers tutasupply kwa others. Before tulikuwa tunauzia watu wa Kalro, sasa tuko na watu wa SDSP, na vile tunapanda kwa EPZ tutakuwa vizuri. Sasa tunapanda sisi ndio baadaye tutahusia wengine wapande tena next year, tena wapande kifika 2025
hiyo ndio njugu ndio itakuwa on the ground. Promogodo njoch mag tuke Kevin Mkituko koda Lane Muiruri dhi chung'ne Kenya e tuke mag International Road Safety mabiro timore Vienna e piny mar Austria. Tuke dhi chakore tarik 6 nyaka 8 dwe mar 10. Miriam Ariogo noyudo loch e piem mag temruok mar yiero jochung' ne Kenya. Malaro derepe 2,000 noyuore piem ma kamano Naivasha. Piem ma kamano dhi miyogi thuolo mar nyiso lony mar gin godo e weche mag tukego magedo medo keto ng'eyo ewi gigo matimore kindeni ma Kenya osebago tuke mag piem mag nyamburko mar piny mangima miluongo ni World Safari Rally Championship kata World Rally Championship kuom higni 3 moluore. For us, is looking at what can we borrow from the international community, from what they have been doing to encourage the young people to be safe drivers. Kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry yuago okang' ma Gor ne okepogo e dakika mogik tok tugo mokwongo mar lig mar KPL. Gor Mahia nodhi amodhi 1-1 gi tim mar Sofapaka kata obedo ni Sofapaka ema nokwongo loyo. McKinstry wacho ni dine bed ni Kogalo nokepo motelo ne tugono, chenro mane en godo ne en mar chako tuke mokwongo kod loch. Gor Mahia dhi goyo tugo mar ariyo Jumamos mabiro ni kagirakore kod tim mar Ulinzi Stars. Gor ema ne otieko e thuolo mokwongo e lig mar season mokalo. Mano bende makelo e giko mar weche manyien nyako Ramogi ma weche manyien ma kagi kacha. Erokamano kuom yiero Ramogi TV mondo ibed gi ng'eyo mathoth pod wamedo loso ni ka oromo saa 1 gi saa 3 weche manyien mag ang'ich welo kod oimore omiyo kamoro amora ma itie med mana kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati.